Okenge mopogore opogore ma bende biro konyo e neno ni gikedo kod achiedh nade mag nok mar tije e kinde rowere mawuok e kaunti no ero. Wacha makama indi ogol kod jal ma bende ochung'ne weche mag ohala e kaunti no, migosi Bovins Ochieng, e kinde ma bende ne gitwak kod jo ohala matindo mawuok e boma ma Kisumu kod alwora mare. Migosi Bovins bende oyango ni tend kaunti no ero tiyo matek mar loso lwasi makare mar timo ohala ne ng'ato ang'ata ma bende ni kod gombo kata nyalo mar chako ohala mare. Ka oyango ni mano ero bende en achiel kuom chenro mar nyayo ohala ne gwenge kata local entrepreneurship e kind jogo eko ma bende odak e kaunti ma Kisumu. Bovins oyango ni lalruok e kind tend kaunti no ero kod jo ohala matindo go eko en mano ero mar konyo yango achiedh nade ma jo ohala ma kaunti ma Kisumu kalo e gie sani eri, ka achiel kod keto okenge kaka ginyalo tieko achiedh nade ma bende jo ohala go eko kaloe. Odiochieng' ma kawuono ni eri waloso budho makende miluongo ni Kisumu Business Forum, ma waluongo jo ohala mawuok kuonde mopogore opogore e Kisumu kaeri to mondo orom gi joma jotich sirikal mondo watwagi e weche mag ohala e Kisumu kaeri. Gimomiyo maeri en gima ber mondo watim en ni wadwa temo ng'iyo how we can unlock the potential within the private sector to ensure that we actually respond to issues of unemployment and also the livelihoods within the county. Koro emomiyo watimo gini eri, tang'eyo ni kaka sirikal bende en ratiro marwa bende mar loso kuonde maber mag timo ohala e Kisumu kaeri mondo ng'ato ang'ata mochako ohala nyalo dhi maber gohande e kaunti ma Kisumu kaeri. Koro e romoni eri wabiro twak e yore mopogore opogore, sana kaka kawuono, theme ma kawuono en promoting local entrepreneurship and innovation within the county. So mane topic ma kawuono mwadwa ng'iyo ni to ere rem mosebedo kata ng'ikni mosebedo e sekta ni eri, tang'o kanye mwasewuotho wachope, tang'o ma wanyalo timo mondo wasod mbele. To mopogore gi mano ero nikech waluongo ji bende mopogore opogore moa migepe mopogore mag sirikal to kod mag private sectors, en ni mondo bende wa network mondo wang'ere ni to ng'ama timo ang'o, totime kanye, to kaka johala bende they need to know who is offering the services that can support them. So this is a very important occasion, and this is the first one of its kind. Matemo kaeri kamiluongo ni Kisumu Innovation and Incubation Hub, ma center ni eri bende nolosi gi kotelne gi Professor Peter Nyang' Nyong'o mondo okonye tiegruok mag jo ohala, okonye issues mag dongruok kod ohala kata mana gik miluongo ni IT literacy, digital literacy, financial literacy gi tiegruok mopogore opogore, to moloyo en ni kaka rowere mantiere Kisumu kaeri nyalo yudo tich kata mana gik miluongo ni digitally enabled jobs kuonde mopogore opogore. Koro mano emomiyo wan kaeri kawuono, to wadwa make sure ni gima wachako ni eri wabiro ga time regularly mondo mi okony ji matimo ohala kaeri.